ni chenro mar somo maturka odhikare kaka dwarore. Kule anafikiria kwamba ni sura ya nchi nzima, hapana. Lakini kuna kwa sababu unaona mwanafunzi ambaye ana materials kule Nairobi na mwanafunzi ambaye hana material kule Ganze ni huyo ambaye tarehe 2 mwezi wa Disemba ndio watafanya mtihani mmoja. Unaona? Na huyo mwanafunzi huyo kule ana njaa. Lakini wa Nairobi analishwa na nutrition zote. Sasa unaona hapo hakuna. Kwa hivyo zile kwa ufupi ni kwamba serikali lazima iangalie changamoto mwanzo. Tunataka walimu waajiriwa wa kutosha. Maana hilo limekuwa donda sugu kwa sababu walimu kila wakati kule mashuleni ni wachache na workload inakuwa ni nyingi. Sasa ni sawa tuna chakula. Chakula ikiwa ni chakula ni kidogo na wanaokula ni wengi. Grade 6 wafanye mtihani wao kitaifa mwaka huu na ikiwezekana wachaguliwe, maybe wachaguliwe kama St. Thomas, Alliance, Mangu, shule zile ambazo watachaguliwa. Ni wazazi wangapi wataweza kumudu gharama za elimu ya chuo kikuu ufadhili ukiondolewa? Dunia nzima tunafahamu kwamba kila serikali inathamini elimu na wengine elimu ya kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu ni bure. Je, hapa elimu kama ya secondary ya university itakuwa ni mtu ajilipie? Tunaelekea wapi? Tutakuwa na matabaka mawili. Wale ambao wataweza kusoma vizuri wataenda pa university. Wale wengine tutakuwa watumwa. Mpaka lini? Felkin Kaingu ochamo momaka ka jatend Migago mar kod midhiero matucha poya e kaunti ma Kilifi kendo chopo apar bede migepe madhi chwalo chenro ne jopiny botend gavana Gideon Mung'aro. Tok donja apisi, Kaingu okwedo jotich manyawawa machamo luch jochulo osuru ka owacho ni obiro tiyo kanyakla gi Mung'aro eno ni otieko chuth tim makamano kendo konyo gavana no chopo singo mane oketo ne jopiny e kinde mag kampen. E kinde no Mung'aro ojiwo jotich gi jotend migepe mamoko e kaunti no mondo mi orid okanda ni mar tende geto chiwo tich makare ne jodak mag kaunti ma Kilifi. Omedo ni odong' gi gwelo mar jatend Migago achiel ma idhi tim gi board mandiko ji tije mondo chop dwaro mar chik kendo miye yot e chwalo dongruok ne oganda makono. What we want to achieve basically is service delivery to our people. Bottom line. Yengine ile mlisoma yote na certificate ni kizungu mingi, but importantly service to the people. We are going to determine where the shortfalls are, because what we are after is to have an efficient workforce in the county. So my first duty will be to do the audit so that we identify the different gaps and the different types of workforce and employees that we need in the county. It is my belief in the next 2 or 3 months we should be able to have a workforce that is very efficient, very disciplined and very motivated. We have had a problem. The members of the public have been talking about the ghost workers. I think this is something we're also going to check at. How did these ghost workers get into the payroll? So this is something also which we are going to rely on the task force which has been mandated to do the audit. Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV. Weche mag Migago pod dhi nyime e odiechieng' ma kawuono. An gi mor ahinya ni kete ka kendo yiero Ramogi TV e kind televisen gi ute fwambo mopogore mathoth ma pacho ka. Mano nyiso ni wan kod nyadhi mar bedo kodi. In bende in kod nyadhi ka ineno Ramogi TV e yudo weche manyien manemba. Erokamano. Ramogi nene gwenge malere gwenge mag Uradi, Awendo kae, good work bati musna jogo mabende utiyo godo, mosu duto joma watiyo go. Naftali oko erokamano ahinya kuom ote mari. Keturu CCTV osiptende kar keto wuoyo mang'eny. Mano pacha achiel kuom janeno mar Ramogi TV okonyisa ni en ng'a. Owacho ni koket CCTV tibiro fweny jok makwalo yedhe e osiptende mag piny owacho ahinya to mago mag kaunti. Sapani mano en paro maleo bende. Catechist Fred Obiero mara Rakwaro Catholic Parish Migori County amor kod chenro mag Ramogi kaka ukelo no weche manyien e yo maler. Weche manyien donjo wang' neno ka Nyamkago en mana Ramogi kende. Sara Singa wacho kamano. George Bati tinde donge Kenya kech gitiyo mana gi duol gi bunde gi tok chike. Mano Dennis wacho kamano. Erokamano ahinya kwa Ramogi. Nyalo medo ndiko na nambari 360 kata Facebook page marwa. Abro somo gi katieko. Ka ok kamano we wakaw yweyo. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani,
Timbe 32 rakore ka wenge giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika ema biro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e kuku World Cup wuok tich nyaka tich abich saa 7:30 odiechieng' e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoros Tanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo nyakora mogi bang' wuok e yweyo madundo adwani mondo wadhi nyime kod weche manyien na mag Migago kama koro aparo ni wadonjo e tielo mogik. Bang' ma to koro abiro nyisi kama wadhiye. Jatend Migago mar pur, pith jamni kaachiel kod weche mag lupe kaunti ma Migori, Lucas Musenda, ochiwo siem na pisas mag piny owacho matiyo e kuondego ma ichiwe mbolea ma nengogi oyweyo ma koro ilieko ni uso ne jo ohala mboleago ma onego bed ni miyo jopur kende. Musenda ne owuoyo kata mane owuoyo e kinde mane odonjo e apis ayanga kaka jatend Migago manyien mar pur, pith kod weche mag lupo e kaunti ma Migori. Owacho ni gisechako timo pedha ne apisa mag piny owacho ma koro uso mbolea ne jo ohala madugo uso gi e nengo matek ne jopur. Jatend Migago no koni gintiere kod chenro mar tero mbolea ma nengogi oyweyo machiegni kod jopur, ka owacho ni sani jopur wuotho ndamo mathoth ka gidhi manyo mbolea e kuonde dere mag kano cham ma bende gin mana dek kende kaunti no. At subsidized prices and then they go and sell them commercially out there. I mean, this is unethical, but more importantly, it really then beats the logic of why that program was initiated. I want to assure the people of Migori that we are on the lookout with our security agencies to make sure that that practice does not stop, because then it does not make it any easier or better for our farmers in this county. At the moment, we have only 3 NCPB depots in this county. There's one in Kehancha that is handling fertilizer distribution. There is one here in Migori, and then there is another one in Awendo. Now, if you look at that distribution, there are obvious challenges around access. A farmer in Nyatike, for example, has to travel all the way to Migori to come and access 2, 3, 5, 10 bags of fertilizers. That cost alone beats the reason why the government made these inputs available. There are so many problems surrounding the issue of the fertilizers and getting the fertilizers. I'm very sure it's going to streamline that, and people are going to get fertilizers next to their door space.
Nyakoro mogi wadhi nyime wadhi nyaka Kisika uwuok Migori. Tend county ma Kisii omayo lesen kuonde budho moko maromo 5 mayudore e chuny boma ma Kisii ka giwacho ni ginyayo ohala ma okum kendo ketho chike ma oketi mag tayo ohalago. Meneja mar municipal ma Kisii Nahashon Ongerio wacho ni chenrono ochakore chieng' tich ang'wen mokalo geto kuonde budho mawuok e kar chung' od bura maromo 9 duto mag kaunti ma Kisii. Chenrono bende chano goyo peksen kuonde kuota ndiwo ma kono kendo yango rang'iny mag kuong' ma giuso. Kueleza vizuri tuwepo hata miti ya ikishawekwa na nini. Erokamano kuom kete Ramogi TV weche wa manyien na mag Migago. Mano bende makelo e giko mar weche wa manyien odiechieng' masani gi thuolo ni mathoth pod wamedo iko ni nyaka Ramogi parne sa 1 gi sa 3 mar otieno pod weche manyien biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV wachoko ni mathoth ahinya mamedo timore gi sani. Ka kamano in mindiko na kata ma iketo wang'i be niketo wang'i kokalo e TV mar Ramogi TV kata e live mar Facebook achiel kod Twitter. Erokamano makende ahinya kuom yiero Ramogi TV. Nyinga en George Bati. Gie sani adwani mondo mi ateri achiel kachiel nyaka e wuoth makoro ya Qatar iluongo ni kuku mar World Cup. James Sopondo nyakwar Ramogi Ajwang' mahie twe war mare kendo gima ng'iyo kanyo to oko rwako wuor go adhula en mana gi wuor mar nyapacho mar wuoth mar dhi nyombo. Kata kamano kang'e ni mabe igwe godo adhula obro ng'eyane. Nyinga en George Bati, uriti wasani.